Kwan ji ma osetho e masira mag ohula e pacho ka nyaka nyocha koth chak chwe omedre kendo chopo 93. Ma bang' yangore ni ji mamoko 9 owito ngimagi e gwenge mopogore opogore. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom mago ma ji othoe ka ohula bende okelo ng'ikruok e chenro mag wuoth kaka lap ma ndeke ma JKIA, nderni kod kuonde mamoko ma jopiny tiyo godo. En koth mapek ma sani osaso thoth gwenge kod bombe ma pachoka. Koth ma osekelo tho mar oganda ma nyaka sani kwan gi ohewo 91 ka menyo dhi nyime ne ringre mag ji mamoko ma dibed ni oula kata aoche oseywayo. E moko kuom ripode ma tinende, Jago moro ma jahigni 27 nyo pi oula oywero e kinde mane ong'ado aora ma Thiba ka oya e boma ma Ngurubani ka odhi e gweng' ma Gakungu e sub county ma Mwea West e county ma Kirinyaga. E county ma Kajiado, miyo moro ma jahigni 68 kwany ringre bang' oula mapek noywere e aora ma Mararoi odhiambo manyoro. Ringre nochwali e kar kano ringre joma otho ma Loitoktok. E county ma Machakos, Jago moro moyangi kaka Paul Muthiani ma jahigni 40 ne oulo ywere e kinde mane otemo ng'ado lalo moro e aora ma Kimutwa ka nyaka sani pok oyud ringre ka obila kod riwruok mar Kenya Red Cross dhi mbele gi manyo ringre mare. Ma timore ka ringre machielo gol ei pi bang' masira mar lori manyocha onimo gi ji e aora ma Musui. Kwan ji duto ma koro oseyangi ni otho e masirano ochopo ji 10. E kaunti ma Narok, rawera moro ma jahigni 18 ne oolo ywero e kinde ma nori kochoko yien moko e geng aora ma Enkari ka nyaka sani pok oyud ringre. Oganda e kaunti ma Baringo e kar chung' od bura ma Tiaty East ywago lal bang' jamni mathoth oula ywero bang' yewni ma gwengego opong' momuomo kaluwore gi koth mapekno. Kothno bende osekelo kethruok mar mwandu kod apeyni ka apaya ma Nyakang'undo kadhi Nairobi okwero oganda mondo mi kik ti godo bang' okak barore e olalo ma Joska mantiere apayano kaluwore gi pi aora ma Athi ma osebedo ka muomo kendo olore e olalono. Gino ma koro kelo luoro ni olalono kidek mukore. Oula mapek noywero olalo ma Kijabe matudo bomano gi apaya ma Mai Mahiu kendo rocho chenro mag wuoth e kind apaya ma Gichiengo, Kijabe kod apaya ma Mai Mahiu. Jodak ma kono kwayo piny owacho mondo mi okony e gero lalo manyien e kinde ma skunde ma pachoka igeno yaw juma manyien. Jana kama mwendo ya saa 1:30 ndiye tulipata ajali kusemekana ya kwamba maji imetokea huko milimani, imeingia manyumba zetu, maji imekuja na full force. Sasa manyumba zetu zote zimejaa maji. Tunaomba Mungu, kuna wakati tulipoteza kijana, hatutaki kupoteza mwingine. Mungu atusaidie. Imechafua barabara kabisa na ndio inasaidia ka Kijabe Hospital sababu imeunganisha the main road to Kijabe Hospital. Kwa hivyo tuomba msaada. Ilianzia kutoka saa 4 mpaka jioni saa 11. Sasa ndio ilifanya njia yote mpaka imepasuka na huku chini yote kumeenda na huku gurumo zote zimeteremka. Hiyo maji ikitoka inakuja ikiwa na jiwe, sasa imekuja imeripukia kwa hii milima. Hii milima inaitwa ridges za Kijabe. Kwa hivyo wakati imeripuka kama mnavyoona, maji imetoka, ikatoka maji nyingi sana ikakuja ikabeba kila kitu hapa, mawe, miti. Sasa imedisplace hao watu wote wa Kijabe Old Town. E kar chung' od bura ma Ndaragwa e kaunti ma Nyandarua, apeyni okethore kendo ok kadhre ka chenro mag wuoth e apaya maya Gwakungu kadhi Pesi e gwenge ma Nanyuki nokethore kendo nochuno jowuoth manyo yore mamoko. Wakati sasa tunabeba abiria kama hawa, wakati kumenyesha itabidi tuwalipishe pesa za juu ili tuweze at least kupata kitu. Jambo lingine ni ya kuwa abiria wanakosa kutokea kwa sababu hatuwezi lazimisha, hatuwezi pitia kwa barabara ikiwa hivi. So wakaaji wenye wako Pesi, kama kuna abiria anataka kutoka juu hawawezi toka. Kama kuna abiria yuko kwa Kongo na anafaa kuteremka hawezi teremshwa. Sasa sisi tunaomba serikali iliyotuchagua, either ni ya county ama ni serikali kubwa, ituangalilie hii barabara ndio waweze kupoteza hii maji. Hakuna hata nani anaweza enda hata kurudi kwa shule, hatuwezi jua watoto watarudi shule namna gani. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali iangalie na macho yote mbili, kutoka Mheshimiwa Ruto na Bwana Badilisha, waangalie hii barabara. Koth mapekno bende okelo midhiero ne paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport ma koro chuno bad migawo matayo pewe mag ndeke KAA timo lokruoge moko e kuonde donjo kata wuok e paw ndekeno. Midhiero mar pong' mar paw ndekeno nyo oneno otieno manyoro kendo nyo omiyo pi omuomo nyaka e tado mag apise mag paw ndekeno. Moko kuom ndeke nyo ogeng' mondo mi oti kod paw ndege ma Mombasa ka jowuoth mamoko nyo obedo gi kinde matek mar chopo e wuodhegi. Midhiero pod ong'ong'o wang'e ne jodak.